En kinde maber kendo kamoro mara mido ajera mar Lulu TV maendi en kuku mar wach chenro mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lumbaka. Maendi en chenro bende warango weche mopogore opogore ma bende otenore kod oganda wa moloyo mawuok e luo Nyanza. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango gweko mag Karachuonyo kendo mondo warang ni to oganda ma Karachuonyo weche mag dongruok kaachiel kod telo margi dhi nyime e yo machalo nade. Arwaki e chenro ni, arwaki jatelo. Moso ganda wa maneno Lulu TV. Ganda malu amoso ni mesaura ahinya. Amoso. To kichaki nyisgi nyingi kata bedo ni giseneni kae molodi chiel. Ya, okay, jomoko ng'eya nyinga Adipo Okuome, an wuod Karachuonyo. To kendo asebedo politics ma Karachuonyo. Ma kata 2013 ne an ya pap ma gisanto wemna kavando nikechangini biro penja gikang'enya ma. Ero kamana nya Adipo Okuome arwaki studio ganda wanowacho nwachako wakeli kaindi mondo idwok penjo achiel ari adek ma bende gin godo to moloyo ganda mawuok Karachuonyo. Mana kar dhogi michako go ni isebedo e politics for a very long time. Manyiso ni isebedo weche mag telo mag siasa giki. Iwacho ni jotelo mayiero ema bende warango kod weche wa mag dongruok. In kaka Adipo Okuome wacho ni nyaka ni chak bede weche mag siasa miwachogi. Isekonyo ganda wa e yo machalo nade? Ero kamano Jeff. Kamora correct matin ukasebede siasa igni mang'eny ahinya rwo. Igni maromo nade? Ne jo Karachuonyo Yes. for a long time. For a long time. Ni an jakom mar welfare mar Karachuonyo. Welfare body Nairobi ka. Yes. Mani masebede mang'eny moloyo. To kendo momiyo ji mang'eny moro ne ane siasa. Ke gik manatimo ne beyo kendo thoth. Kuro ji ne weyo ni atimo gi nikech an ja siasa. To kinde go eko to ne kan ja siasa. Siasa adonje 2002. Yes. Mana chungo e bunge. To ne kadhi through. Tok mano endo 2007 ne ka adonjora gi siasa. Na weya. Kuro mana dhi kabisa gitekrate ne 2013 mano kadho. Meaning na se chung dereyo e Karachuonyo. For bunge. Ise chung dereyo Karachuonyo to pok idhi through. The first one to definitely no kadhi through. Awu kuom kora kaka jopiny ochiwe. To makoro lowe to na jopiny omiya kendo kabisa mage nomination mage chage nyuoyo mano yiero maduong' mar IEBC. Koro miyo the answer is yes and no. Yes, nikech jopiny omiya kura ma everybody no ng'e na loyo. No, en nikech gik manotimore ne gala koro no kadonje bunge. Ero kamano. Jatelo winyi maber kendo wacho ni mar ariyo ne umi kura to ne okidonjo. Ang'o ma nyalo bet ni notimore kara? Jago mane wachungo godo ne olal gi kucha tiene ne okaw gini gang'enge. To no kaw gang'enge nikech weche matiyo biro mineno lit makoro dhi nyime mag corruption. Ne odonjore gi mago eko mokawe godo. Koro mane mamiyo ne okadhiyo e nomination. Ochako chwere gi mano endo nyaka mar IEBC. An suffer corruption. Corruption emo miyo okanie bunge samo gwene. To nyisa ni ine jaod bura matiyo ne oganda ma ok yudo sara. Tije to sebedo ka idhi godo nyime koso ne iwe tich nikech koro ne ok idhi e bunge. Chakre chon an asebedo ka tiyo ne jo Karachuonyo moka penjo ni tayude ang'o. Yes. Mano osetimore kuom higni mang'eny. Ka ne welfare kata ka kora dhi e siasa proper. E welfare ka winjo kiwacho ni nitie gik mathoth mosetimo ne oganda ma Karachuonyo. Gin gik machalo nade mondo mi ka gineni to giwacho ni Adipo wacho maendi achiel ari adek manotimo gi magi e dhier. Ka ok adhi mang'eny nikech moko to nyalo bedo ni tindo. To maduong' na organize jo Karachuonyo ma atiyo matek ma wagero osiptal makuru tinde district hospital ma cover North Karachuonyo kaka district. Yes. Mano achiel kuom gima ne timo kane in e welfare. Ero kamano Nyadipo awinji maber awinjo ka sani bende ageno ni pod in kod gombo mar chako chung kendo kwa chopo 2017.
Well, jopiny dwaro ni nyaka chungi. Jopiny dwaro ni nyaka chungi. Erokamano dipo kisechung' makoro idhi chung' ne oganda gi eki. Gin weche mage mi idwa ni mondo imi pek achiel kachiel ka opo ni koro yieri kaka jobura kendo yudo teku manyiso ni inyalo yudo omenda ma bende igolo kod piny owacho ma oyienu godo tiyo godo e weche mag dongruok. Gin ang'o gini ma inyalo gombo ni mondo ka idonji mi yudo teku mar financial power kiyudo kawuok e sirikal to inyalo timo ne oganda? Mokwongo gima segombe ngimana malog gimoro amora kendo madagombe ni mondo otimre karachuonyo en pi ema dwa mondo wach ne okwongo pi pod en tabu karachuonyo ya kuonde mang'eny asetemo kaka nyalo kata okane bunge masetero pi karachuonyo madiere ma okava anyalo wacho ni wards ariyo sani endi okonyo ji 24,000 odiochieng' kodiochieng'. To kae to kendo atemo ahinyruok mondo alande expande mondo koro dhi e areas mamoko. Mae en gima ane gi lek sani gi sama biro kadonje bunge. Dagomb ni gima sechakono mar pino abia lande kabisa mondo otund kuonde mamoko. Achak moko manyien mancha chako ni be expand mondo mi karachuonyo bedie gi pi gi modh pi ma dhano modho ma ok ni gi modho go gwenge kanyakla. Sani ang'o makelo tabu mar pi karachuonyo? Well, ng'eni kwacho ni ang'o makelo chal ka gima entie to tabu koro bedo. Onge completely. Kuonde mang'eny onge pi. Mane ma karachuonyo tuo. Yes. Otuo. Koro kuonde motuo go boholes tinyalo konyo. Kosechek ma yoma time obedo gratiro ni onge chumbi. Yes. To kao kamano to gologe e aora, gologe nam, mage alternatives ariyo mamoko. Minyalo yudo godo pi. Kuonde karachuonyo. Erokamano nya ugudo kume to gik machalo historical sites bende aseneno karachuonyo machalo kaka Simbi Nyai Manase de kanyo. Kana chopo nayudo ka en mana kama wajuang' makidhi to ayudo mana jaduong' moro kanyo miwuoyo godo to mi historia. Be un kod chenro moro amora mar loso Simbi Nyai mondo obed kama bende nyalo konyo oganda e weche mag nweng'o kata yuto e gwengeu? Mano ne awacho ni nachako gika nyalo konyo karachuonyo ok sama dhi e siasa. To achake chon. Higa 1990 nase register Simbi as a tourist site. Simbi Nyai. Simbi Nyai. To kendo sano be na register Ondago nikech kuonde ariyo Ondago bende nitiere karachuonyo. En gi kure. Era machiegni gi Simbi kanyo ke chomore. En bende mana en gi kendo winj be pie. Winj ne. En gi ber mare machalo gi mar Simbi. Yes. Doni Simbi kuro duong'. To en bende en kanyo ndalo ma winj ni Simbi ni konyo kono bende. Ase register go makata kinde moro ne walaunch go. Ase form committee makata sirikal bende nyocha ne iye. To nyine ka inoko mano kana be na dhi e bunge sacha dikoro wasetundo mabor. To ka inoko to tich bedo matek kata masetimo gi atimo gi loya. Emo mineno ka ji ok tim gigi ka ji ne oko. To be kata kidonjo iye kanyo ka ok in ng'amo ng'e kaka itimo gik moko to be amana nono ogi anono pile ka ok itimo monge gimitimo. Koro tourism an gi mpango ni Simbi owinjo bedi a tourist site maduong' mabiro attract kuonde mang'eny. Ok Simbi kende wan gi kuonde machalo kata hot spring man yo west karachuonyo. Hot spring bende ni kanyo. Mago nitiere kata mana godo mawuon go. It's a good tourist site. Godo mabe kama ng'ato nyalo dhi mane e giko be. So the plan man godo to maybe ne an ambitious. To ka ukina ambitious to you don't get anywhere. My feeling is tourism nyaka bedi one of the things matimore karachuonyo mondo mi karachuonyo oyud kaka giyudo income. To makoro nitimo maber mi register Simbi e 1990. An nadhi kanyo higa mokalo to nayudo mana ka en kama ber ma oganda gombo ni dhi to kata kaka gichop e dho wath mar Simbi noero tek malich kichopo bende ng'ama inwang'o onge. Nayudo mana ka jaduong' moro achiel mobiro irwa to koro otemo nyisowa historia makanyo. Ang'o mosetimore kind 1990 nyaka sani? Mago higni mang'eny.
ana wuono maseno no marach nikech kama adake joma dhi Simbi kadho mana dala iyudo ka loche dhi kuro ma mono to ka gin wasungu to awinjo ni gipenjo ndi ichulo ang'o ka to onge gipenjo ni nono kata ng'ama ichul bende ok yudi mano miyo kane yudo msema ne yudo to en koro okawo opportunity konyo mondo ung'e gima timore kanyo koro kumiyogo gimoro mathin to bende en opodho go ot to the truth en ya Simbi en kama wa waste kendo wa waste pesa opportunity loss ma wan go e Simbi duong en achiel kuom my dreams mondo wabed gi Simbi kaka kama nyalo bedo income generating activity. To bende isechopo kata kuom jatelo masani maungora ma enja odbura mar mondo nyise ni oyo siepna kata wapime weche mag siasa Simbi ni eri ok onego beni waweye mondo otim nono ka indi onego kelne oganda wa yuto wanyalo timo achiel ariyo adek bende isechopo ire wuoye kata bedo piny kane watimo launching ne launching obedo funded partly gi the county ena ni tok mano koro komiti mano waloso koro winjore follow up gi moko ka nikech ng'eyo Kenya timo gigi kendi ne waloso board nitie board ma jakom nitie gimoro amora ma jo sirkal kata county ne wakete iye mabe ne gi promise wa pesa moro kanyo endo mondo bi oti kae the chairman neno gi pile mondo mi pesa no be release mondo tich matimore otimre to poko bedo released koro podo kwalo uchung mana kanyo kama na dipo mane biro bendo gana no penyo ne wanjo kane tire ywak e gwenge makarachuonyo koteno kod weche mag bursary distribution kata location mar bursary kanyo ne wachni in bende yiri go ganda ni tire tabu kanyo bursary to en which court imagine an pokadhi e bunge to ji magona sime nyathi olewo nyathi kia kama idira nono to kiwinjie kuma ji yude bursary malung to kagi koponi oyude timi pesa moro makata ka fisa en 1,80,000 to mi 4,000 ngeni chal kaka komi gi moro en 1,80,000 timi 4,000 mago ng'eny mano kori donge 76 mapodi onge mago method ma kamago ok kare akia nikech method magitiyo gi ma ok ber ma to kan mbunge to kanya tiyo gi method magitiyo go angin devolution nitie to devolution kidwa mondo make use of principle man behind it to winjo kakori bire gima chalo bursary tingi gweng ka gweng kata ward ka ward mbondo gine magi identify nyathi ma deserve mokni ne mitime kuendi gi jogegi nikech magi kema kelo corruption to kiwe jogweng no endo kata kodwaro nyithindo 20 kata kodwaro nyithindo whatever number kaluwore gi pesa maungo gi yude ni to nyithindo gi gin nyathi mane gi mane unyalo miyo gi guidelines ni ng'agi ni mo qualify achielu nyathi ma kich owinjo qualify total orphan owinjo qualify molo everybody else first ka partial orphans owinjo logi to bende okowinjo wakaka these orphans ni entro kuro qualify kamoro bende en better off than nyathi ma wuon mare nitie mago iko nyaka ung'e nikech nyalo bedo ni kata owad gi wuon mare okawe owad gi wuon mare ni is doing well kuro kdang en modej kode kuro ka tok mano idhiyo ne nyithindo ma jonyuol ne ok nyal kitimo kamano endo achiel ibiro yudo the right people winjo yud kini ariyo ibiro bedo ni ok yude edek titimo the right thing awacho ma nikech ma konne chon ne an jatend welfare mar Karachuonyo na chako bursary mar jo Karachuonyo mane mi oganda kendo na yudo kane en very popular ji contribute to it to kane dio samokore yiero jok mayude mane method ma tiyo mane method mani tiyo
jogwenge mamiyo wang'ato. Yes. Gini ma disqualify, joma disqualify, gini ma giwacho ni ma moromorego. An kaka jakom mar the welfare, miyo ka yudo wich bar moro kata matin. Tuoche ema ne wayudo ni wakelo ni. The welfare ni norum? Well, gimoro biro gi sane. Norumo, nikech akiani economic problems ma ji ne face. To kae to kendo ji koro medore gi namba nikech kinde go ekone kata liete kotimore to welfare ne take care of. To bang'e gimomiyo ne ji owe iyudo ka e sub location ma moro achiel kan jal bedo gi liete abich. Koro kigoli gima koro ingo mwandu mantiere welfare. Dok do nyal. Yeah, omiyo mane duoko ne waweye because of that. Kuro ti bedo a lower levels manyalo handle gi kaka mago ego. To naneno ka method mana tiyogo e wach bursary nokonya. Awacho mano nikech joma timo wach bursary kinde moro ne dipo ni ng'ata mo apply ne gidwaro easy way out. Ng'ata mo apply come and give, for example, 4,000,000. To you apply say 1,000. Gibiro wacho ng'ato kata wa me 400 shillings kata 4,000 shillings everybody across the board. Tingina no gidni konyo. Usipna moro no kona ne kodo dhi kaw mare check nutiyo na rubika. To omiye check mar 4,000. To dhako machuore otobo biro kai wak. Embe omiye check mar 4,000. No kon odoki jogo to tingo mama ne odhi go ni chega ni ng'adi uru me mama ni. Indicate ni samoro targets wa ukwang'io maber. Erokamano nya adepo winjo maber winjo weche go mag bursary kai wacho kai to weche mane bende Uganda ogolo achiel madwani mondo iwuoye gine wacho ni to joma mine dwa timo aginge wacho ni wang'eyo ni tiji kaka jod bura en ni ibro kawo weche wa itere od bura mondo mi kai nyalo los gi keto gi chik to los gi mondo tawa e piny mar Kenya. Kata kamano wan joma mine wan rowere wan joma ne gi ng'ol kod kocha kaachiel kod jodongo wan to karwa ni kanye kadipo ni wayieri kaka jatelo. Achiel nitiere Uwezo Fund. To Uwezo Fund embe okang'e kaka joma sana tiyo kode. Ng'ama jayuak ni procedure mar yude tek okang'eyo ni otek nade. Malma kaka jopiny yude. Ya to mane de ma ka ane ma atelo. To nyaka ng'iane na to chik wuono to wachano. To jopiny ka apply system mane magi apply o. Kadipo ni chik ma sirkal oketo ema miyo giwacho ni gine tek. To wayuda nena ni ang'o momiyo sirkal okelo mano ka ne bunge mondo chik moketi no endo ema ket manyalo miyo wakonyo the right people. To kachik is okay. To at the local level a constituency wan mo keto gik moko bedo ma tek ne jopiny to nyaka wang'i nitere kaka wanyalo kete obed mayot nikech gini owinjo konygi okonjo migi problem be kiyude okonjo beni iyude makitieko to kore igamo mna yweyo yot to winjo bed ni process yot to ok allow for corruption again. Yes. Mano joma rowere joma mine gi joma nitiere kod ng'ol to kare gi. Ing'eni kaka wache to cover everybody. Wacho do mana Uwezo Fund. Iwacho Uwezo Fund. Koro joma mine pok inyisa gi joma nitiere kod ng'ol jodongo be nitiere. Awinjo ni nitie obena moro moketi mar jodongo kanyo ka be ochopo gweng' bende. Yes, I understand. Now chik ma wacho mar Uwezo Fund chande can any other way ma pesa moro biro to itiyo gi the same method to pudi biro konyo jogi. To women ta nitiere advantage moro achiel. Gin gi grube. Gin gi grube. Nyoluor. Well, moko nyoluor. Gipogore. Moko purely for agriculture. To gin bende owinji encourage gi mondo gitim keno margi. Ka gisetimo mano to pesa moro mobiro cha bowinjo donj kanyo. Mar adek nitiere joma be wan go kata thurwa ma are willing to contribute ne thurgi. Gin bende encourage them
mondo gi contribute mondo mine nyithindo jomong'ol oyudie gima nyalo konyogi. Ka gitimo mano, pesa ni ok owinjo bedi ni dhine gi direct, owinjo dhi e account gi mane giloso cha. Koro gin bende ok owinjo pesa ni gitiga tiya kamano, nyaka be ni gin gi project ma gidwaro mondo gitim. Project manyalo medo pesa cha bedo mathoth. Method ma kamano nyalo succeed. Kendo mano ende gima personally I would go for. So jodongo ipenja kamoro kanyo. Yes, nitie pesa moro ma imiyo gimaruse. Asekalo kuno opogore no ka jodongo pango ga laini. Samoro gidhi gi jawuot gi nikech gionge kod ngufu mondo ochung' okaw ne gi omenda ni. Yeah. Ywak to giywak. Kata an gisenyisa ni ngama mage pesa, joma tiyo mane gi pesa koso ok giyude bata balo. Giywak, you need to find out gimomiyo giywak. Kato mar ariyo. Yes. Jodongo ywak. Nitiere joma nie a list ma jodongo kanyo. To gin jodongo. Mano is sad. Kato mar adek. Nitie kata gweng'wa nitie miyo moro ma is about 90 something. Yeah. En nyingi ongo kuro no tin. To nitie joma keyo ma ikigi much lower. To gini ma jamo pesa ni endi. Mano mo miya wacho ne. Gigi kikiwene ng'ata achiel ni ma identify ni joma dongo. Yes. Tigi jogwe. Jogwengo biweyo miyo moro moti magidago ka. To ng'ato moro nikech en gi influence. Keto joge mohero. Mane ndo winjo bedie. Aniti sani endi nitie ma county winjo apane imiyo gi funds for that. Ma sirkal be podi nyiri. Ne moko kuro atemo fuaro ni kuro moko idwa mondo kiti. Awinji adeba wenye maber ngino dhira ne wacho ni tire mama ja 96 wacho ni athina okapani ng'ato ke jaduong' to ng'ani oyo e gweng' ma kama wan gi jaduong' Otieno, wan gi jaduong' Omolo, wan gi jaduong' Nyakure. Okanyo ka wach mar jodongo bende nyalo chak bedo gi wacho ni in koro kiduong' tine na dieri ni jaduong' Oti. Adipo kuma kwatieko dakika achiel kende nyisa ni weche mag mibadhi ma bende nitiere pacho kaendi inyalo wachamo kaka ng'ama bende osebedo jatelo. Ing'eni mibadhi kata ka ng'ato incha nigi paro ni mibadhi ok ni Kenya kaka osebedo kowachore. To jumbe manok mokadho gi. Ok onyal wacho kamano kendo. Mibadhi motundo Kenya kae. Osetunde level makia gima nyalo konye en mna achiel. Mamano ok ane solution. Yes. Yodhi ogo kura mondo ji otiek godo mibadhi. Kura mwadhi go 2017 ana nyalo wacho niya ni en kura mar tieko mibadhi kata miyo mibadhi teko odhi nyime. Ka okuloko sirkal ni pod udhi mana nyime gi sirkal ma ji timo pesa gi gunia dhiyo godo utegi to kane kaka mibadhi nyalo rumo. Ng'eni ka wacho ni ji timo pesa dhigo utegi ng'at nyalo wacho ni tang'e nade. Vice President, Deputy President himself owacho kaka Kabura otinga gi gunia miting'o go waru ochomo go ode. Mano de Kenya. To bende pod Kabura ni ndi boro fa be ne ma mitimo ne mali godo. Jok mano chamo godo ba ulo to jogo be gimitimo onge. Tapenji. Is it 4 years now? Kimedo gi another 5 years on top of the 5 magibiro tieko. To gitimore kamae. Kenya chomo kanye. Awinje maber wuodo kuome wach no ero itieko maber wach mar mibadhi imiyo solution achiel ma iparo ni nyalo tieka. Gwani ero kama duong' nya kuom kaw thuolo mari mar chopo odiochieng' ma kawuono kanore mondo ichiw ler ne oganda mag Karachuonyo bende nogolo penjo achiel ariyo adek kero kod chung' mari kaka jaod bura margi kochopo yiero mar 2017. Wan kaka lolo tiwo kwani maber ka Nyasaye oyie ka oganda magombulu oyie ni biro bedo jatendgi mano koro ginema gibiro bedo joma biro yiero. Ero kamano kuom biro Adipo. To da wacho ni ya katieko jothurwa kaw kura winjo ka wacho ni 2017 wadhi ng'ado bura to mibadhi ono mibadhi to we will not be able to do it maber ka waonge kura.
kauru kura making'elo maonge go kati dimne tue mondo kaka ikaw fiepni mondo kaka pinyoru mondo okaw kura kendo mana kaka deko wachino kikawe to igoye kiki kaw kura kai to inindo go jotelo maricho iyiero kod oganda wa man gi kura ma bende ok chwe mago kura machalo kamano kawuok e Lolwe TV Kuku mar Wach Jeff Olumba ka urito sana